Kawadhi nyime nyakora mogi howere kod weche mag somo donje weche motenore kod weche mag arita kama nyadendi moro ma ichich ne ochuo gi pala ma onego maneja mar omenda e kar thieth ma Nairobi Hospital Eric Maigo koro idhi din ne odang'ech kuom ndalo 21 mondo chiw thuolo mar timo nonro e wi nek ma kamano. Nyadendi no nomaki e kar dak ma Kibera County ma Nairobi bang' tipo mar CCTV nyiso tipo mare ka ne ni aluora mar od Maigo kama nopoye ka ochikore wi ohinga kata chiel ma ochielgo kar dak ma kamano. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Wang dede mar CCTV nyiso tipo mare aluora mar kar dak mar meneja mano mar omenda ma Nairobi Hospital Eric Maigo. Nyade no ma jahigni 16 ma ichich goni no onego Eric Maigo bang' chwe gi pala nyade 25 nyochwale doho bang' kanyondhiye gi obila chieng' tich ariyo. Apisas matimo nonro wi nek mar Maigo kwa jang'ad bura mondo mi omigi ndalo 21 matimo nonro wi bura no. Nonro moting'o no pach nyano kane kare kod timo nonro mar nyinyo mar del kata DNA. I do pray for 21 days to enable me to escort the suspect for mental assessment and age assessment. Apisa mar okwach kich matimo nonro yango ni kwa makama biro kaluwore ni nyano kodak kamoro achiel osiko dar kuom mano okin gadieri mar yude mayot. Bende owacho ni nyano dipo ka orocho chenro mar timo nonro masani dhi mbele e wi nek mar Maigo. Nyadendi no osebed ka ogeng'ne tesendo bila mamuthaiga ka apisa mag okwach kich wacho ni nitiere joneno ma bende igeno ni biro chope doho mar golo neno e wi bura ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.